Karamoga mosi kenda geno ni Rio makare en tarika ng'wendueno mara pari gana Rio prario kodario no diambo mara tichario chenro en dula rwakini machegni bedi kodwa kabende wa ikoni weche manyien koreo kodaka twak mokwongo mar jo od bura mana bende podhi mbele nyaka sigi nyakora mwajong wa ikoni mago to gimathoth koteno kodaka pur mano mar kit pur mitio kod jiemo wabende medanyolo paro mopogoro bedi kodwa are chakruok nyaka giko wang'e thund weche. Ile budget tuko nayo sasa inatufanya tukope karibu shilingi bilioni 900. Na hiyo kukopa lazima tuanze kuipunguza kwa sababu tunaweka madeni makubwa. Jatenda piny Kenya William Ruto makochung' ni telo mara ikore ne chwalo twak e od bura mondo mi onon kendo bajete yo makare. Jo od bura ochako chenro mag twak ka wach ma okelo wich bar en yango ni kweth mathoth kata manok e od bura en azimio la umoja One Kenya Alliance koso Kenya Kwanza. The Executive Committee member for Finance and Economic Planning will be Mr. Richard Mungla. Governor Masia James Orengo timo lokruok gene migao maromenda kod migepe mamoko bang' lipode mag mibadhi muoche county no. Machegni ya Karamoga juang'e chenro ni nyinga Lydia Okeo kawantiere kanyo kod Winnie Adoyo ma lokonwa wechegi. Jatenda piny Kenya William Ruto wacho ni dhichuno piny owacho mondo mi ochwal e od bura dwaro maloko budget manopuodhe gi sirikal mokalo. Ruto loso kano chope ika mararie ni Gishagwa ma en owad gi jalup jatend piny Kenya William Ruto. E kar chung' od bura ma Mathira e kaunti Manyeri e kinde ik Jackson Riani Gashagwa ma en owad gi jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Jatend piny Kenya William Ruto singo mar chwalo e od bura budget manyien kowacho ni budget manoketi gi piny owacho motelo ne dhi rido ngima ne jo Kenya kokalo e gope ma piny owacho kao. Tutapeleka budget hivi karibuni. In fact, in the next 1 or 1.5 months tutapeleka budget bungeni kwa sababu lazima tuambiane ukweli. Ile budget tuko nayo sasa inatufanya tukope karibu shilingi bilioni 900. Lazima tuanze kuipunguza kwa sababu tunaweka madeni makubwa kwa wananchi wa taifa letu la Kenya na hasa kwa wale ambao watatufuata baadaye. Lazima tuanze safari ya kupunguza madeni kwa Wakenya. Osingo mar lweso wi budget masani gi siling bilion 300 kagigo ma oko chuno manoketie budget no bende owacho ni dhi chung mondi. Budget hii tulio nayo nataka kwanza tupunguze bilioni 300. Tuondoe zile vitu ambazo zinaweza kungoja. Ili tupange kwanza tukamilishe mabarabara ambazo zimeanzishwa, tukamilishe mambo ya maji ambayo imeanzishwa, tukamilishe zile vitu ambazo zitatusaidia na pia tuweke pesa katika mambo ya kilimo ili tuweze kuzalisha chakula, tupunguze hii karama ya maisha ambayo imepanda katika taifa letu la Kenya. Ewi wach manenore ka gima ne geto josiasa ma kaose yier to wigi wil gi jopiny. Ruto wacho ni ting' magen go en neno ni gichopo singo mane giketo ne jopiny ka okwayo pisi man migepe od bura kod bad migao mar joyal buche mondo ti kanyakla gidwar achiel mar loko ngima jo Kenya. Mimi Rigathi Musalia tumepata. Sasa swali, wananchi wamepata nini? Sasa hapo ndio swali. Hao wananchi wanangojea sasa tutimize upande wetu. As the executive, I want to commit, we will do our bit. I want to ask the legislature to do their bit and our judiciary to do their bit so that we can transform our country
together. Mondo ne odonje chuny jopiny makono mathothgi gin jopur, jatend piny oluwo ni lalruok dhi nyime mar medo duoko piny nengo mar mbolea ka okwayo governors mondo mi okony e chopo ne jopur mbolea e kor gwenge. Wakati tumefika ukilete mbolea mpaka Nyeri hapa, sasa nyinyi magovernors muchukue kutoka hapo mupeleke mashinani. Kwa kwayo achiel mar oganda, jatend piny William Ruto kwayo jo Kenya mondo mi omakre kamoro achiel kendo bed kod chuny mar ng'uono ka osingo chiwo luor ne jotelo mamoko koting'o mane gipiemgo e yiero mokalo. Katika harakati hii pia lazima tuvumiliane na tusameheane. Tulishindana na rais wetu Uhuru Kenyatta, tukashindana na former prime minister Raila Odinga na wengine wengi. Hawa sasa tumemaliza mashindano, tunawapa heshima ambayo inawatosha kama viongozi ambao wametutangulia. Kinde hik mar wadgi Jackson Riani Gachagua, jalup jatend piny Rigathi Gachagua notelo ne familia margi e ywago wadgi mosenindo kendo ne puoye kaka jago mane ni kod mor kod hera ne anyuolane. Riani ma bende neno wadgi Rigathi maduong' otho ka en jigni 71. George Bati, Ramogi TV. Kaluwore gi weche mag mibadhi moseliekore ni timore kaunti ma Siaya, gavana ma kaunti ma Siaya James Orengo otere yweyo ma ochuno jagoro mar kaunti no Joseph Ogutu gi apisas madito mag kaunti no. Orengo bende otimo lokruoge ne migao mar omenda kendo yiero Richard Mungla kaka jatelo manyien mar migao no. Millicent Adhiambo miyo waler. Kindly wave directors and other staff. Kaluwore gi weche mag mibadhi ma oseliekore ten kaunti ma Siaya, Gavana James Orengo koro ramo kendo timo lokruok e apis migao mar omenda. Lokruoge go nyiso ni koro Richard Mungla ema dhi bedo jatend migao no. Lokruok bende otimne bede migepe mamoko. We have also made changes in the county committee, executive committee as follows with immediate effect. A, the executive committee member for finance and economic planning will be Mr. Richard Mungla. B, the county executive committee member for enterprise and industrial development will be Mr. Cleophas Ombogo, which means there's been a change of roles. C, acting county executive member for water, environment, natural resources and climate change shall be Dr. Elizabeth Odhiambo. Gavana Orengo koro kwayo jopiny e kaunti ma Siaya mondo bed gi horuok kendo chiw yot ne duol no mar biro chiwo duoko mar nonro makare mar konyo gi fwenyo fuok to kod rode mantie. The changes we have made today are obviously going to affect service delivery in the county. They may inconvenience staff. We appeal to the people of Siaya and our staff in the county government to bear with us in this temporary and unavoidable situation. We ask them to stand firm with us in fighting against misappropriation and waste of resources. Komachielo bende nokwayo duol mochung' ne kedo gi mibadhi kaachiel gi mano mar okwach kich masani dhi nyime kod nonro e wi wachno mondo temo kasi e chenro no kowacho ni atua mar chik nyaka to bi kaw ne ng'ata ng'ata mobiro yud kod ketho mar mendni kod omenda jopiny maonge dewo wang' kata matin. We call upon the EEC and the DCI to expedite and conclude investigations as the perennial presence of these agencies within our institutions without appropriate executive action being taken has the effect of disrupting activities and the work of the county government. Magi biro bang' jotelo moko kod jopiny kotelnegi kod jaod bura malego Usonga Samuel Atandi dhiro dwaro mar mondo Gavana Orengo othich oko e apisi jodito e migao mar omenda kaachiel gi jagoro maduong' mar tend kaunti no. Ywak kod weche makamagi nobiro bang' maling'ling ne wuok malieko ni omenda maromo $400,000 ne olodhi e kiro mar tend kaunti no e tok chik mana jumbe 2 kende to ji dhi e yiero maduong' mokalo. Gavana Orengo ne olero ni ondamo makama mar golo apisas go oke apisi en maneno ni gichiwo thuolo makare mar timo nonro e wi lal mag omenda go. Millicent Adhiambo,
Ramogi TV. Koya sianya kora mgaji wa mwadhi nyake kaunti mamigori kama gavana mamigori ochila yako okoyo MCAs magod bura mamigori mondo konye chopo singo mano singo ne oganda kaunti no mamigori ochilo mano oriko golo twak mare mokwonge od bura mamigori owacho ni singo manegi golo ne oganda kaunti mamigori kaka jotendgi nyalo mana chopo kare kagitiyo kamora achiel ochilo no wacho ni piny owacho mare osechako keto kang makare mar bero chenro mag pur thieth kachiel kod mamoko mane kinde campaigns mage. MCAs od bura mamigori opoyo mokalo twak manyo chiu gi governor no mamigori ochila yako. Ne governor okelo mipangilio maengo modwaro ni mondo dhi otimre ka wachako koro tich kendo owacho maber ni en gi mpangilio makare kendo wacho ni budget madhi riembo gini wa expect supplementary nyalo biro saa asaya kendo wacho no maber ni supplementary no kaka members wa expect gimo osebedo kwago iwi wadwa dwoko ne governor erokamano about the bursary o mention wach mar pesa manyalo konyo nyithindwa mondo dhi sikul kaka ung'eyo ni nyithindwa osebedo gi tich matek especially wach mar CBC ni oseketo gik mobedo matek kabisa koro ka governor wacho ni bursary biro we are very happy kendo wan mano gimo biro kalo within 1 minute kokelwa go mondo nyithindwa yud kaka dhi skul. Owuoyo achiel kuom weche mag thieth, owuoyo mar ariyo weche mag skul, owuoyo mar adek e weche mag agriculture, owuoyo mar ang'wen e weche mag security. Andaparo ni governor omulo kona ka kona to ma ok omulo time ne tin omiyo ang'e ni wan kaka members mag county assembly mamigori wabro wuoye sama wabro duogo e parliament. Jalup Governor ma County Makericho Fred Kirui gikone oketo ler weche maliekore wi onge mar winjruok kinde gi jatende main Governor ma County Dr. Eric Mutai. Kirui wacho ni winjruok mare gi Mutai ochore kinde manyocha yango jotend migepe ma County Makericho ka jogo mano gwelo no witoko. Mae timore ka Kirui osebedo kakoso chopero mathoth ka olieko ni onge kwe e kare mar tich. Our coming together was made possible by various leaders, including our Senator, Honorable Franklin Bett, and various notable leaders, elders, including Pastor Joel Kimeto. And after several meetings spearheaded by Honorable Franklin Bett and Job Chirchir, a deal was brokered between myself and His Excellency the Governor, in which we agreed that I will run alongside the Governor as his running mate. It was also agreed that upon being elected, we will share the county leadership in the ratio of 40% to the Deputy Governor and 60% to the Governor. From the onset, therefore, it was agreed that the government we were forming was going to be a negotiated government. In total disregard to the pre-election agreement, my negotiated share of the cabinet slots in the list that has been submitted to the County Assembly for vetting is not reflected. Such actions and other related moves in the recent past have caused mistrust and discomfort and has clearly dented our working relationship. Nyakoromyoka podo amenyo ni mana mago matimore koro gwenge kwa were gi mano mantimore e county Makericho wadhi nyaka e county no ma Bungoma kama governor ma county ma Bungoma Ken Lusaka otero e yweyo ma ochuno jotije ang'wen madito ma county no kada chief officers ma woke migepe ma opogore mondo chiw thuolo ma timo nonro ne migepe go. Lusaka wacho ni jotije go biro bedo pacho kuom kinde ka kuonde gi ibiro jol gi apisas ma kojolo golo chik ne migepe go mondo kik tim puoth mora magomenda mondo chiw thuolo makare ma timo nonro mararia e migepe go. Governor no wacho ni rem luwo chike mowinjore mag puodho budget e migepe go sekela chied nade mag chulo weg kembe manosetiyo. Gino moserocho yore tije e migepe go. Apisas ma otero pacho go tingo Patrick Wandili mar thieth, Rose Murunga mar somo, Morris Marango mar yore kod Abidan Kapchanga mar migao majotije piny owacho. The below stated budget items were carried out without adhering to the Budget Appropriation Act and compliance requirements, and it has created a risk in the system, particularly in the following areas.
1. High personal emoluments. 2. High pending bills and commitments. 3. Unremitted statutory deductions. 4. Unclear gratuity and pension. And 5. High and reconciled scholarship program. To operationalize this, I further direct that the following chief officers proceed on compulsory leave with immediate effect to pave way for proper investigations to be conducted. Patrick Wandili, Chief Officer Physical and Urban Planning and acting in Health and Sanitation. 2. Morris Marango, Chief Officer Energy and acting in Roads and Public Works. 3. Rose Murunga, Chief Officer Vocational Training and acting in Education. And 4. Abidan Kapchanga, Chief Officer Industrialization and acting in Public Service Management, Public Management and Administration. Mugeni wa singo menyoni mago mane timore e od bura mara pargade kama speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula kod nyawadgi mar Senator Amazon Kingi kawuono bagoro mokwongo mar keto twak mar od bura bedayanga. Od bura mara pargade kethuolo ne jo od bura kendo twak mar manyo tendo od bura ewi kweth mano mathoth kod mano manok odhi nyime e yo motegno ka speaker ema koro biro bedo kod teko mar golo ng'eto ewi wachno. Kendo speaker mar Senator Amazon Kingi yango ni Senator Makericho Aaron Cheruiyot mar Kenya Kwanza jatend kweth mathoth e od bura mar Senate ka Senator machon karama Narok Oledama Olekina mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ema koro yudo lemo matend kweth manok e od bura mar Senate. Jo od bura mamalo odhi nyime gi twak ewi yango ni kweth mane gi jo od bura mathoth. Before we make a determination and direction, I want to give the House the remainder of the time this afternoon to ventilate on this matter. I urge you to debate with decorum. This House is not a political rally. We don't want to use this as a platform to engage in trivia. Honorable Speaker, indeed the question that is before you and before this House, Honorable Speaker, is to simply determine which is the largest coalition of political parties or the largest political party. And that party, Honorable Speaker, must be a parliamentary political party. Constituent parties, Jubilee, ODM, Wiper, Kanu, NAC, you can say no, but I'm telling you what is what is here. Yes. They continue shouting no, but that won't make a difference. Kanu, NAC Kenya, Muungano Party, Maendeleo Chap Chap, Democratic Action Party, Devolution Empowerment Party, UPIA, UDM. You cannot force MDG to go in bed with you. They do not want and protected by Article 36. You can't force them. You cannot force independence. You cannot force Maendeleo Chap Chap to go in bed with you. You cannot use a mere paper that you coerced members to say that you've got to be with us. This country has left the era when coalition agreements used to be rubbish the way they want, Mr. Speaker. That is what made the Political Parties Act to bring provisions that make sure that coalition agreements are held against the people who sign for it, Mr. Speaker. Enda kapar koda boro nyakora mgoj bang sa achiel mamidhiambo chenro endul wantiere kang mokong kama medo mi weche go manyien ero kamano in misetu drikodwa kalayo moro to manchwa kana riade kauchiel nono kabende wantiere mbui RAMOGI TV aneno kanyo kabmo baba Gigabi Melia wachoni entiere e chenro kendo neno RAMOGI TV yo makare Naftali Oko kantira wendo wachoni jogo maitudo gibadhi to ber kadhi dala mana kaka governor Masiaya osechako tichno governors moko mapacho ka bende koro olwalwa yornero kamanya Naftali Oko kuma uteno Raila mantiere ndhiwa wacho kanyo neno weche manyien ka entiere ndhiwa Kanyadoto Nyarungi kendo school mar Raila mandhiwa wacho kanyo no kete mana kae kecho Victor bende wacho ni entiere ke hancha bende kete mana kae RAMOGI TV aneno kanyo uma Seth bende wacho no neno RAMOGI TV yo makare ka entiere bengo makanyam kago Achila Paul to wacho kanyo ni eno mor kowinjo kaka weche dhi kendo penjo maen go ni
podo ken gadier kaka jatend piny Kenya dhitiyo kata kamana chila en mana keto wang' kendo ng'iyo kaka piny Kenya dhiringo. George Marenya bende wacho kanyo ni entiere game Siaya County omor gi governor ma Siaya James Orengo timo lokruok motime county go kabendo wacho kanyo ni Siaya oseya korega minga. Mano kanyo Job Marenya. Neno ema ochieng bende wacho kanyo ni en nyakanyidoto endhewa. To neno Ramogi TV yo makare ka entiere Kata East kete mana kai Ramogi TV Benado Pole bende wacho kanyo ni entiere Sangorota Nyakach en bende kete mana ka odhiambo makawuono. Aneno bende Alantindi kantiere Kanyada Nyalkiny wacho ni sanito en bita kata kamano Ramogi TV ema podo neno nyake sechegi Flozi Anet bende wacho ni nitiere Siaya ka Benado Pole bende wacho ni enwero weche manyien mag Ramogi. Otis Nyakwar Nyawade bende wacho kanyo ni en Sindo Mwalo en bende kete mana ka Ramogi TV wacho ni Ramogi TV chopo Sindo eyo makare alvo mpenda wote bende wacho ni embe entiere Nyalgunga ka en kanyo gidagi Grace Odongo Nyausula giduto gikete mana ka Ramogi TV. Bishop Ragoi baneno kanyo kantiere Masara Migori County okete mana ka odhiambo makauni ya koramga jongo ka yoni matin kata kamano med kete mana ka nikech pod wantiere kod weche mathoth kwa duogo metudri kodwa. Beyo nikech kori nyeo na gi iborwa kona Roof sano lokra ahinya eno biro ng'ama ber bing'eni kawuono eno biro ira mokwaya ng'wono seche mana neni kamora achiel gi bihan kuoyo wach hera maru wach nomiyo anafwenyo ni okaheri tapki eno surprise maber ma tapki omiya kawuono eno loso gimora mora e room marani deal ni deal dial *334#. Ebu tuma za lashes. Rojamina poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings. We had fun in Dandora. Those instances, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band dongruok maggi makare pile ka pile. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees.
na wahimiza wakazi wa Busia waendelee kushiriki. Hii kitu si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Machigni kendo nyakoro mga juange chendo ni mar duol wamedo kelo ni weche go manyien kwa dhi mbele wadhi nyaka e dho wad nam chumbi kama jolony mag pur koro ni kod geno ni kodhi mar omuogo mochuo gi lony manyasani midendo ni GMO koro biro chopo ne jopur thuolo ma ok tin ne higni 2 bang' piny owacho puodhe. Ma en bang' nonro yango ni omuogo no mochuo gi lony manyasani ni kod teko mar gayo tuoche majuko omuogo kendo yuto mare bup kipimo kod kothe mamoko mag omuogo masani jopur pidho. Kaka jafuo marwa Mombasa Jao koleronwa en geno ma jolony go ni omuogo no bende biro konye gayo midhiero mar kech masani okako gwenge mathoth e pachoka. Omuogo ma en achiel kuom chiemo ma oganda mathoth osebedo katiyogo e pachoka to chutho e gwenge man kadhodh nam chumbi kaachiel kod Imbo kata Masawa mar piny Kenya. Kata kamano, keyo mar omuogo osebedo kadok chien e kinde ka kinde e pachoka kaluwore gi tuoche midendo ni cassava mosaic kaachiel kod brown stick mamiyo omuogo tow bang' nyago rabuon. Jolony mag pur manie bad migawo mar piny owacho midendo ni Kalro Mtwapa osebedo katemo chuogo kodhi manyien ma ok gam tuoche kendo manyak mapiyo e yor lony midendo ni GMO ka nonro magisetimo e thuolo mar chiegni higni 5 yango ni kodhi no ne kare. Tumekuwa tukifanya utafiti kwa muda sasa, lakini miaka 5 iliyopita tumeanza kufanya utafiti yenye kuonyesha huu mhogo kuko sawa sana, hakuna madhara yote unaweza kupata ukila tena kwa mazingira. National Biosafety Authority wenye wana regulate research ya GMO wametupatia permit or approval ya kufanya national performance trial ndio tudhibitishe kuwa hiyo mihogo yenye tumeboresha iko adaptable to different agroecologies na itapatia wakulima yale mazao ambayo watakuwa wakitarajia. Jolony go mosebedo katemo pur mar kodhi no e puodho mar Kalro mantiere Mtwapa koni jopur mag omuogo osebedo kayudo lal mar kwana tamalo 70 ka nonro mayando time pinje 7 manie Afrika ma ugwe kod madiere koni gilalo shillings bilion 8 higa ka higa nikech tuoche mag omuogo. Sababu hakuna varieties zenye ziko resistant kwa hayo magonjwa yote mbili, wakulima wanapata hasara yote. Utapata mkulima amepanda cassava variety akitumaini atavuna, lakini ile wakati wa kuvuna anakuja anapata mhogo yake imepata haya magonjwa, na sana sana kwenye brown streak iko kwa shamba unapata mkulima hawezi vuna hata mizizi moja, mizizi yote inakuwa imeoza. Nimelima mihogo kwa muda sasa wa miaka 11 nikiwa mkulima wa mihogo, lakini mabaya yake ni ya kwamba imekuwa na magonjwa, na huo magonjwa imetoka kwa miche hadi miche, imeharibu mihogo, na kwa sasa mihogo yenye iko pale imedidimia kabisa. The damages can be very, very high. The farmer can only realize the damage of cassava brown streak disease when you are coming to harvest. You realize you have lost 70, sometimes up to 100% loss. So we decided to use the modern technologies because that's why we went to school, and that's why we are doing what we are doing, so that we can come with solutions using science. Nonro magisetimo nyaka sani yango ni onge midhiero ma omuogo no mar GMO kidek kelo ngima dhano, ka bende en geno margi ni kopuodhe to obiro reso jo Kenya mathoth masani nengo oduma obaro ndasi. We carried out various
research, and we found that this cassava is exactly the same as the cassava that the farmer has. There is no difference in the nutritive value, even the anti-nutrients. It's exactly the same. It's only that this cassava is improved and has the protection against 2 very serious diseases. So we tested different technologies, and eventually one of the technologies, what we call the gene silencing technology, as a form of genetic modification or improvement of cassava to prevent the disease, it worked very well. Of course, it was for a period of time. Science takes time. Moko kuom jopur mag omwogo manotimo limbe e puodhono mar Kalro koni kopuodhe to onyalo loko ngimagi ne mar yuto ne bup. Nimeweza kuona utofauti wa mihogo huo ambao ni ya kawaida na ule ambao imefanyiwa ubunifu, imeongeza dhamana. Naona huu wenye imeongeza dhamana ni ya maana sana. Ni mzuri in terms of hata ile mazao yake chini ni makubwa mazuri, ile size yenye inatakikana, na hata miche ni mzuri ya kawaida tu ya mihogo, na inaweza lipisha ama inaweza faidisha mkulima. Gima koro odong' sani en ni jolonygo rito oboke mawuok e bad migawo mar weche mag alwora mar NEMA mondo miyo yienegi teme e moko kuom puothe jopur e thuolo mar dweche 18 kaeto ichwalo ripodno e od bura mar piny owacho kuma jood bura biro twakie mar puodhe mondo miyo chop ne jopur kata kwede. Chenro no duto kidek kao higni 2 eka ochop e lwet jopur. Sasa tumeenda kwa NEMA kwa sababu wao wanatakana watupatie license kwa sababu ya mazingira. Tuko karibu kupata hiyo license. Tukipata hiyo license tutafanya season 2 ya kupanda ya National Performance Trials. Hiyo inakuwa supervised na KEFIS. Ile report itaenda kwa National Variety Selection Committee. Report yao itaenda kwa National Varieties Release Committee. Watatupatia na wakulima wanaweza kupata hiyo mhogo. Kwa hivyo tunasema kati ya mwaka 1.5 na 2 wakulima watakuwa na huu mhogo. Mhogo ni chakula. Mhogo ni pesa. Mhogo uko na faida sana kwa mkulima. Kwa sababu hata tangu jadi mihogo imekuwa chakula. So tunaomba kwa sababu research imefanywa na Kalro, NBA pia imefanya research yake, National Biosafety Authority hiyo na NEMA and the other bodies wamefanya pia research yao. Tunaomba serikali ipitishe kama ni salama, ipitishe ikuje isaidie wakulima. Jelony mag pur to chutho mago mwogo koni gima koro girito en ni piny owacho kadho omwogo manyien ni mar GMO mondo mi ochop ir jopur nikech gikoni berne nitiere. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Bed kod budget ka idhi e supermarket. Neni inyiew mana gigo monego inyiew. Kaponi ok ing'eyo kwan mar omenda ma inyalo tiyogo, inyalo po ka itiyo gi omenda mathoth. Wuond kod andhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywag malitin. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya sab. Ka joma moko geng'o joma giero kuom yudo rem. Hera mar anyuola medo mana loyo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno, mana e Ramogi TV. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo.
Samane imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi. Ne antie. In bende, inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ale manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Machiegni kendo nyakwara mga wang'yo mago motenre kod wechego mag thieth, jokanyo mag migawo mar thieth kotelnegi kod riwruok ma ok mar piny owacho mar AMREF okoni biro mar tuo mar corona ne orocho chenro mag kedo kod tuoche mag malaria, ayaki kod kahera. Mane giange lipot manono mar nonro magisebedo ka gitimo nyaka ne corona donje pacho kaka Judith Omondi leronwa. Jotuo mag ayaki, kahera kod malaria okosebedo ka yudo kony makare mag thieth e pacho kae nyaka ne coronavirus chakre. Ma kaluwore gi lipot mane ogol kod jokanyo mag thieth kotelnegi kod riwruok ma ok mar piny owacho mar AMREF kod migawo mar thieth ma pacho kae. Lipodno yango ni atamalo 95 mar jochiw thieth e kaunti za 6 kuma oting'o Siaya koni biro mar midhusi mar coronavirus ne orocho mokalo chenro mag thieth ne tuoche mag ayaki kod kahera ka atamalo 80 to ne oyango ni thieth mar tuo mar malaria bende ne obedo kod rochni. E ng'eyo adieri koa kuom jotuo, atamalo 58 mar jotuo mag ayaki mane ogolo pachgi ne okoni chenro mag yudo kony kowuok e ute thieth ne odok piny kipimo gi kinde mane pok midhusi mar coronavirus omolie pacho kae. Atamalo 52 mar jotuo mag malaria bende ne ochwalo ng'ur machal kod jogo man kod tuo mar ayaki, kako machielo to atamalo 28 mar jogo man kod kahera kende emane ogolo pachgi kotudore gi wachni. HIV burden that was considered high was Siaya, Mombasa and Busia. For moderate regions were Nairobi, Uasin Gishu, and the low HIV burden were in Nyeri. The TB burden, we conducted that in Nairobi and Mombasa for high burden, and moderate Siaya and Nyeri, and malaria prevalence, high malaria prevalence settings were Busia, Siaya, and Mombasa. There was a shift of resources to COVID-19, which reduced the focus on sensitization of other disease programs including HIV, TB, and malaria. Midhiero gi kaluwore gi lipodno osemiyo jotuo ahinya to mag kahera kod ayaki oyudo tuoche mamoko kaka dang'ni mag paro. Bende manyalo romo atamalo 42 mar jotuo gi osetiyo kod omenda mathoth e manyo yore mamoko mag thieth mondo mi gires ngimagi. Riwruoge ma ok mag piny owacho koro dwaro mondo piny owacho donjie konyo jotuo gi. Ok mana sani to kata igeng'o midhiero machal kod ma e ndalo mabiro. Jokanyo mag migawo mar thieth osingo mar jiwo lwetgi e bero chenro mag thieth e kuonde thieth duto ma pacho kae. We need to build back better after this COVID-19 pandemic. It was an opportunity for Kenya to respond the way we did, and I think we shall be vindicated once the post-action review report is done. And I strongly believe, as part of the support systems within the Ministry of Health, we shall continue to work with our partners, all stakeholders, to ensure that we invest in the resilient building activities so that our system, our health system, remains resilient, because the best time to prevent the next pandemic is now. Judith Omondi, Ramogi TV.
Ramogi nanyisi kanyo ni manchendo maduol ne wantiere gi okenge ariyo mokwongo koro rumo kamno kelo ni weche go manyien kamano kuom kete mana ka RAMOGI TV nyaka sechegi kata kamano kora wei mondi donje chendo no mar twaka chendo ni mar duol kama bende koro nyakora mga juang chuna ni monda ban piende kachiel gi Wini Adoyo ma loko na weche gi to dikodwa kendo sadeka wange kama bende wabu kelo ni weche gi manyien kod kukumarge nyinga Lydia Ukeyo. Beyo nikech kori nyeo na gi iborwako na Ruf sane lokra ahinya eno biro ng'ama ber bing'eni kawuono eno biro ira mokwaya ng'wono seche mana neni kamoro achiel gi bihan kuoyo e wach hera maru wach nomiyo anafwenyo ni okaheri tapki eno surprise maber ma tapki omiya kawuono eno loso gimoro amora e rum marani deal ni deal. Dial star 334#. Ebu tuma za lashes. Rajamina poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Mo ma ichamo winjore obed matin ne atamalo 30 mag kwana mag teko ma ingo e dendi. Mai biro duoko chien okang' mar bedo kod pek mar del mokalo alama. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236# today to start using ViewPay cashless. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Mimi naitwa Bramwell George Kitai kutoka Nakuru. Nilijaribu kucheza hii mchezo wa Shabiki na nimeshinda shilingi 1,300. Watu wote wenye mnasikiza kwa radio ama mnaona kwa TV, mjaribu hii mchezo wa Shabiki, mjue watu wa Shabiki ni watu wa ukweli. Mimi ni shabiki, je wewe? Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Higa 2002 maloyo Kenya 6,000 nochokore e kar romo marahuma ma Bomas of Kenya e geng boma ma Nairobi. Tor mar romo no ne en neno kaka ginyalo mbeko mondo gilanga paro mar chik machuogo katiba manyien ne piny Kenya. En wuoth manose wuothi mararieya kendo kane romo chakore kinde moro ne ji bedo gi pogruok mar paro to kinde mathoth ne ji dok mabed piny mawinjre magikone to nonyuolo ne jo Kenya katiba manyien higa 2010. En wuoth mararieya, wuoth ma jomoko pod wuotho nyaka sani. Kiparo gima temo wacho en ni achiel kuom jok mane humbgi oduogo bedo mararieya mokalo e romo ma Bomas of Kenya ne en Dr. Crispin Odhiambo Mbae. Olalo ngimane ka en jakom mar komiti mani deo mane ng'iyo kaka inyalo pogo lemo mag tend piny koa e telo mar nanga mamalo nyaka e kor gwenge mong'ere kaka devolution. E kinde lal mar ngima Dr. Odhiambo Mbae, ng'at achiel ka achiel gi joma moko ne obedo e wang' jo Kenya kendo e it jo Kenya mathoth moloyo. Mae wendo na Odhiambo makawuono e chenro mar duol kama kaka ing'e pile wa chwalo siki ka wagomba ka wagolo iro mar koso ng'eyo. Samoro nyalo we ni ng'eyo to kare kia ni kia. En morna mar rwako e duol Odhiambo makawuono Mikai Margaret Odhiambo Mbae.
Oimore kendo machiegni. Oimore erokamano. En kinde malach nyaka tok higa 2003 mane daktari olalo ngimane lwet jomaundu. Ji mathoth ok oseng'eyo kuma ne intie, to kapok achopo kanyo, Margaret en ng'a? Osomo kanye, onyuole kanye, osomo ang'o, otimo ang'o? Okay. An iluonga ni Margaret Mbai, anya Nyakach Kajimbo. Na somo Nyakach Girls. After high school, na choose to chako tich kana yudo nikech mama nane en a widow and ne wadongo matek. Koro kane wadongo matek na yudo tich immediately after school ma chaka tich koro. Then from there atimo courses te mag CPA from accounts clerk to CPA 3 mana tieko magote. But then before that nabedo promoted all the way from clerical all the way to accountant, one accountant, two senior accountant. I retired in 2011 kana chief accountant. Ngima oduokie nak diriyo, ikoni mama une chiliel. In bende koro dongo ngima mari idoko chiliel. Pimnwa kaka ngima osebedo chakre higa 2003. Yeah, chakre higa 2003 no. Kane wuon nyithindo osetho, na yudo tich gi Hifad. In a government funded project, koro ne headquarters ne Homa Bay. Koro I choose ni abiadak dala, mondabi. Nikech kana tie serikal, adir pesa ma serikal ne tin. Kendo kane wuon nyithindo tho, gima ne nyithinda yuago, negwacho ni mama, ijatiyo matek. To pesa ma koro tisni, bibro nyalo puonjowa. Koro kana yudo tich nyithindo no supporta. Mane giwacho ni mama, wabro bedo disciplined. Dhi dala, nikech pesa mibro yudo no bro konyowa. Ma nyithindo jo higni adi, to gin nyithindo adi? Noweya gi nyithindo 4. Nyara mokwongo nonyuol 1982, wuoda Maria nonyuol 1983, nyathina mar adek nonyuol 1985, mogik nonyuol 1987. Mane nyithindo tho, nyara gi wuoda maduong', nyara ne nitie university, wuoda mar ariyo bende nitie university. Nyathi mar adek ne nitie form 4. To mogik ne nitie Lenana form 2. Koro gi yie dong Nairobi. Giwacho ni bia dala. Kae kama mine mathoth madong mond liete jabedo gi chandruok, iwegi nyithindo ma donje pon. Nyithindo ma tieng' masani wacho ni wigi ringo, ok kata ni nyithindo richo, wigi ringo kaka peny ringo. Nobedo nade? Kano wabedo gi nyithindo, mwawuoyo gite, to nikona ni mama. Okwa bi disappointi. Nikech wang'eni baba koro sedhi. To kidong kaka ini ok nyalore. Ing'eni chien kanyo, jine pani daktari nigi pesa. To joma puonjo university ong'eyo. Pesa ma university tin. Makoro kane obedo kamano, to nyithindo nowachona ni mama. Negilemo kabisa. Nikech tijni kapok na ayude mokwongo. Ne ji moko bedo interviewed mokwongo. Koro bang'e eka negi koro kito ni dwaro ng'ama senior accountant and manigi CPA 3. Ma bende kana ayudo tijni no kata advert. Ja central more mano advert mocha ni tijni onego bed ni en mari. Ja central no. From central Kenya Janyeri. Janyeri emoneno. Emoneno advert, I didn't know kaneno advert. Koro kubiro the following day kantie treasury to okelo na gino to ngisa ni tijni aneno ka in ober kodi. Kuro apply for it. Kuro na apply. No kulonga interview the first time, but kuro later on, no kane gidogo chien makoro ging'iyo jok ma mo qualified mongi government work, mosetimo a lot of government projects. Chien kanyo na said a lot of projects. Nikech kana ondika teach after CUID na the office of the president. Kuro from office of the president na the transport, the public works, the home affairs. Kuro ng'eyi serikal. Kuro na sitiyo a lot of donor funded projects. Because kaka works didn't a lot of donor funded projects. Minister of Education, I was the one in charge of all donor funded projects. Mane ni ministry no ero. Kuro ka abiro dalaka to ne poda dok Nairobi. Nikech funding nyaka ne wadok treasury kwa dhi manyo. Kuro na nyalo bedo ka 3 weeks, 1 week na bedo Nairobi. Kuro ka dok to kuro
wabedo gi nyithindo. But gima nokonya kanyo Charles chien kanyo ni ne nyithindwa nodongo ka gin very disciplined ni ne watero nyithindo skul gokinyi to odhiambo ne giduogo gi matatu. Koro ing'eni ka wuon nyithindo notho, it's like life gi nokolokore ahinya. Ne ginyalo bedo mondo gitim ang'owa, giidh matatu gidhi dala. Koro nobedo kamano. Mane nabiro nikech naneno ni biro dala, naneno ni biro konya mondo nyithindo gi bende osom. Nikech kata kendo bang' chien kanyo, ji ne we ni ot mane wadake Nairobi ne en odwa. Mano Adams Arcade. Adams Arcade. Ne en ot mane warent. And kane warent ne en 35,000. That was all the money mana and that time as serikal. Koro I had to move out. The university no me out mana chula about 23,000. Kana ng'iyo ni mondo ager plot moro ne waseng'iyo gi wuon nyithindo chon. Yeah, so I came home kabiro dala. And adier Nyasaye iwacho ga ni Nyasaye ok nyal miyi ting' mokinyal ting'o. Koro kana biro dala, biro for salary for more than about 5 times what I was earning in government. Koro kabiro dala, I plan my life. Abiro dala ka, in fact kana biro dala na riembo ka Volkswagen moro puk. And koro people ne ochako wacho ni mama ni chandre manade. But an ang'eyo ni Oko wach ni pesa manyo chuore owego chamo te. Mano to apani pok ne gichopo that point. Ne giwacho cha ni achandra nikichere kanya riembo puk. But actually nangi Benz ne nitie. But yore ne richo no kanya riembo Benz no ero. Koro kabiro dala ka Charles no chuna ni nyaka apidho dhok, napidho gwen. Koro kadhi tich gokinyi atingo chak adhi Homa Bay, atingo tong' na supplement go mondo koro kata jotich mana wuon nyithindo weka pod ne achul gi. At the same time, ne nitie nyithindo mane wuon nyithindo puonjo. Nakawo gi teka ka nyithinda mondo na continue puonjo gi. Koro ipuonjo nyithindi minyuolo, tipuonjo nyithindi ma bende piny koro we lweti. To kapok wadonjo matut ahinya e mano, kama ng'e ni joneno wa digomb winjo ahinya en kind higa 2003 dwe mar 1 nyaka higa 2003 ne dwe mar 9. Kae kama jopiny digomb ng'e ahinya nikech weche osewachore mathoth. Wang'eyo buche noyal, buchego doho duogo wacho ni joma nomak michich gogo onge makosa. Koro en kama pod miri ok ong'ere maber. Kae ne chalo nade? Ing'eni kidok chien mang'iyo mano, joma nomak Charles ne gin jok manotimo gino. Nikech ng'at achiel manokuongo mak nowe moringo dhi Tanzania. Nitie one of them mane gin watchman. Mane wacho ni oti kodgi gi jok mane nitie. Jok mane ok dwa ni power be devolved. Koro Kena ni gipachi neno ka gima nokelo tho jaduong' ne en wach devolution mano chung ne komiti mare ni. Nen. Joma nok dwar ni mondo telo ubi piny. Nen mano. Because there was nothing else. Mane manen. Gima nang'e ni wuon nyithindo nobedo followed for some times. Kobedo jakom mar komiti mar devolution. Yeah. Kendo kano biro nowero gago sisa kabisa kata kano dugo ot. Nikech anya paro kata higa 83 bomake 82 mitemo loko locha. En achiel kuom joma nomaki. En achiel kuom joma nomaki mano bede custody for about 8 months. Masiasa ni ne nie rembe. Public administration. Ne nitiere. Mano be nomake kanyo ma bedo for that period ka entie. But koro jok mano investigate wach wuon nyithindo gi. Gitene gibedo interdicted. Nochungi e tich te. Makoro joma nyien mano biro take over. Mano kia ka case no chakore. Emano take over from joma ne o investigate. To benu none udwaro ng'eyo ni tang'o miyo jok manono bura ni iloko kata ichungo. Benu temo none. Napenjo. Antie kata gi barua. That time DPP nen Murugor. Nitie kata barua mana andikone. Kipenje. Kana penje gimomiyo interfere. Nikech every time mano biro e court, things would turn for the worst. Every time I know appear court. In fact, when I was court the first time, nyathi mane watchman. Kano nenowa, no yuak e court. Watchman maru? Yeah, mane watch kanyo. No yuak e court. Ko nenowa. But kane weche chako dhi mbele, makora pane no se nyisgi ni onga bro timogi. Kane wadhi e court, neno ka ginyiero.
Achich gi nyiero ka gi. Ka gi nyiero ka wadhi e kot kichaparo ni kon ni wachonwa kaling' no ji nyaka wachni. Ji ne wacho ni osenyisgi onge gima ibiro timgi. Koro ing'e ni 2 or 3 no ka gini notimore. Charles kata nobiro motipa. Ni ne gidwa frame ni an ema nomiyo ang'e ka wuon nyithindo notho. And you could see that time I'm very vocal. You know, in fact, I wrote some rock obiro na payment. But then now when I talked the first time, Gidogri group, somebody told me, Mama Chatonge right ne. Kwa frame it or be succeed. O nido awachi ni wuon paru negi imiloso nekne kech nodwa nyombo gimitiyo gago pile ni winjo ni chuori dwa kendo kori negi. Koro kamane kaka ne giwache kamano. Koro kato ma senior came and tipped me. Ninge ni maigi madhi mbele. Koro ka bedo tipped to dongoro wawuo nikech wang'e gima ne timore. Nikech and that period chieng' mano nego wuon nyithindo no noyudo ka ne wagero plot moro Kayole. Koro kanisa, ten chieng' no nokodhi kanisa. Kanisa ka biro tamie mana chiemo. Kwa se chiemo to dwaro ga gombo kabisa all the time. Tangiza ni inang'e ni koro kocha kode mbaka to mbaka kwang no room. An wari ngadhi ang'iyane kaka tich dhi mbele. Eka du bawe eka gin ginyarane ka nyare mieka pat karere taro ringe no ko dhi university eno ko dhi kanisa no no ko winy maber but I think already probably no se buok remono se kae koro ko dhi koro ngeni wan ka Kayole ka chopo ngama kungoro mogo e dhoda ne non rem nyaga koro ngisa ni no man nyaga yes ongisa ni wuon nyithindo ne tuo aringa tere hospital. But because nen gi homa, naparo ni nyalo bet na dier kare, no tuwe momiyo nodhi. Aya notera. Onge ng'amogo ni simu. Onge ng'amogo na simu onge. An ka dugo ta donjo. Kacha ka dugo na bet ni odhi manyo wuoda maduong' no. Kuma ne time practice mar rugby. Matis kama odhi manyo nyathina mar nana. Koro ing'e ni gibiro te. Koro ing'e no kadonjo ot, adhi. Koro bang'e no, ing'e ni kanogo remo ni nitie ot. Ma eno wuon ni ema nowacho nyithindo jok mane ni kanyo noluok kanyo oduok kanyo gima nobuoga Charles ne en ya gima sirikal interfere go ok inyal lo sirikal nikech atemo dhi ka NTV atemo dhi ka media gi mawacho ni yawa sama nabiro ot ka ochung' kowacho ni ya an ema nawacho noluok remo nok adwa ni mama obuogi owache ni media no odwa ni mondo luok kanyo mondo kik remo buoga to nen jirandu chiegni kodu kosango in fact nen number 5 na nen number 6 nen libamba ma yes nen ne bawa koro ng'eni gigo timore kamano magigo dhi kamano makoro ne an gi documents kapok neko timore iwacho ni no jambaka siasa be noero sama koro duogo koa Bomas be opimo nie kata madimi ne ni what devolution itemo kila jema. The last time mbaka mwago mogik nowacho ni aol nikech every time wakadho gimoro ma ji oyie jomoko dok e kamkunje gi kendgi kiduogo the following day ji odok chien kuma ji noaye nitie jomoko Kenya ka mok dwa ni pa obed devolved. Koro in fact when the last meeting no dagi ni onge bakoro bedo change onge gimiloko kaka jakom gi duol jakom kaka jakom ni koro onge gimiloko nikech gigi te osekadho. In fact ngamiluongo nyinge ni no pimo ko wacho ni chien kanyo nok dwa kana ni wuon nyithindo bed no chair. But because no sesomo gini manong'e gini so much kano dhi present Bomas jiteno wacho ni en moromo gibedo gi telo chair. Koro ng'at mani luongo nyinge ni achiel kuom jok mok dwar ni mondo telo bi piny ne ok dwa no bed jakom. Koro uyalo jaduong' kuom haya marach jogi osenego bura koro mind ni aminda gikone bunda mind ni aminda kamano kwadhi kano bire court kano luonge ng'ama chielo ni nowacho ni en a good Samaritan but Charles adojo ni gima ji okia kane ochwadu nyithindo bonde kanyaro go koko koywak nowacho no go koko
mok take time kapok obiro. Ka en owuon obiro modonjo, okwanyara kifungu mar mtoka. Ni miya kifungu mar mtoka adhi ayaw. Unfortunately, nyathini nogolo mana kifungu mar Volkswagen mana nitie, nogolo kifungu mar Benz. Ochako kod nyathina nodhi omo ng'et. Kech remo kodwa nochwere ang'owa mtoka. Nyaro dhi golo ng'et moket kanyo. Wapenjore nang'o miyo ka didwa first aid, ang'o miyo wuon nyithino nokoter Masaba. Kech Lokandara. Later on, kane wane court, doctor mano receive wuon nyithinda Nairobi Hospital. No wacho no kiae. But koro kono bedo cross examined, odugo wacho ni ong'eye kendo gin family friends. Ong'e ng'ama nokelo jatuo. Ma that time Justice Rawal owacho ni koro ing'eye to mokwongo to ne kiae. Mako timore. Ka wadhi Nairobi Hospital ni wadwaro lewni mane wuon nyithindo nigo. Nonyiswa ni lewni notimore mane gisebole dustbin. Ing'e ni nyathini ne wacho dokta ni wuon nyithindo nodhi notero hospital ka ni duk ka onge gi law. Which was not true. Koro ing'e ni best weche tuomore. Lewni notimore mone wasewito no kele ka en duk onge law. To iwacho ni no chiele bunde e dier ot kar budho. Tiende ni ng'ato temo wacho ni no budho kar budho ka en duk. Ne sitting room ka en duk. Koso nang'o. Bane mane giwacho, in fact, sama ne wacho no nyara no ywak, nyara maduong' no. To wacho ni mama, donge une wan gi baba. In fact, wapen ni kada t-shirt mana rwako no. Be actually an mana ng'iew ne that year kana dhi Zambia actually. Koro no a lot of cover up. Gijo Nairobi Hospital actually. In fact, they cover a lot of things. They cover a lot of things, by the way. And one of the say revenge. Matet koro kagi biro makes ni oyale, mutieke, mo ng'ad bura. Ni jok mano magi nok gin. Nitie ng'at achiel ma Rift Valley. Nowacho ni nonego uko. Majinek moko ng'e. Waseyudo jonek. Mose magi. To jogi bicha kiweyo. Actually no en noriembe tich. En noriembe tich kabisa. No are Eldoret noriembe tich. Mae ne apisa mar obila. Yes. Iluonge ni Paul somebody. I can't remember his name properly anyway. Yeah, but en no wacho ni no wuok jo standard. Nikech no kodwa ni the same thing. Mano timore no huko obed repeated. Koro no tek. Ok no yot. Bang nek jaduong' ngima no chalo nade ahinya to libamba jomane koro gichiegni go Bomas sirikal. Ing'e ni sama ng'ato tho. Apenji kamano nikech ing'e ni weche jawachore tok tho ma kamano ahinya to kama nying sirikal ituome. Ji jawacho ga ni omi jaode tich, ogerne jaode ot, omi jaode pesa mondo umgo gik makamago. Ngima no chalo nade? Ngima no ok yot. Nikech kata ka wadugo dala ka, gik mang'eny nyalo wachore sama ng'ato tho. Wan chien kanyo noyudo kane waseng'iewo plot gi wuon nyithinda. Actually, nodhi timo PhD, noyudo kane waseng'iewo plot Thaiga North. Odho ne pok wagere. Nikech ne we decide ni waged dala mokwongo e kwadog waged Nairobi. Koro, that time, okay, ang'e nitie group of friends mane dwaro ni mondo ong'iewnwa ot. But ng'iewo ot ni ne ni idhi chul down payment to koro wa continue chula ang'owa mortgage. Wabet piny nyithindo mowacho ni mano to koro tek. Nikech kwa kawo pesa ni wadhi chulo mortgage, ibo mawa ot. So ne wa decide ni watim ang'owa. Wadhi wager guest wing Thaiga North. Koro ng'ama no ugoro ot, nugor ka wuon nyithindo pon ne ngima, no advise ni kik idhi ger guest wing, it will cost you a lot of money. Gera ot machielo no, kata kichako gi piny. Koro structure, and I actually want to say what is there. Kani wachako structure, nitie a few people who came. Okay, Negisho Martin like Jacob was there and a few people. Jacob Raila Odinga. Yes. Koro structure no, emane
ayudo some little money, if I can say. But ingeni structure to boke not chalice. Ingeni oden tieke. Koro structure no agere. Ae koro piny aduka tieko. No yudo kano ko gine gi od mutual. And I only paid 1 month, which I didn't know. I learned samane. Koro kawa ne liel kanyo. Lady mano mi policy owacho. No kawa insurance. Yes, no kawa. Yes, gi old mutual. Because I just learned that time it had only gone to South Africa that Friday. Because the cuttings they honored it. Paid about 2.7 million. Koro agero odni mapiny atieko mondo wadage gi nyithindo. And then when I came na Uma Bay, I continued timogino, temo tieke kabiro ka. Koro gima sirikal nyalo tiyo ne kata during mane kaniko jineta mokusiko hoya ndiki kawuo ni boriemba tich. But nan very firm ni kata koriemba tich. An mama no puonja ni nyalo chiemo gi kalam, ti nyalo chiemo gi lweti. Koro I'd really made up my mind. Ka book to puodho. Yes, to puodho in go. To puodho and God. So I'd already made up my mind. Ni kata koriemba tich nikech gife na go serikal. I was ready now to come home and biro dak dalaka. Koro twagero nikech nyithindo wa so insecure about bedoni ne wango gi ot manyalo dak. Of course I could have gone to Kayole, but I also didn't want to disrupt ngima nyithindo. Ngima gi all at once ni atero gi Kayole kama ne wasegera ot machielo no ero. Yeah, koro from there anatimo manyalo nikech ng'e kata ka jikoni you don't expect ni jinyati woni everything. Martin manayudo nago ni Nyasaye ero kamano. Modong madugo timogo atimo te. Kije kata mana odni kinene ma ot maone kudini. I've done a lot of things after ka woni nyithindo. I don't know kan ibiro nindo kata ka gine no ko chiele gini ango gini. So I've done a lot of things because I remained focused. Life was now not about me. Life was now about my children. Because I just wanted my children to have the best. Nyithindi. Yes. Puonj maduong' mokalo. Maya momiyo wabedo gi chenro mar duol ni kinde ka kinde nikech ngima ni nyalo bedo puonj ne jomoko. Nitie ji mathoth madong' mon liete, madong' chuo liete nikech toto chuno. Nyuol en hawi. Ang'o minyalo wacho ne jok mayudore kama ket gima ni yudorie no kiweyo yo mane jaduong' othogo kwang'iyo ngima matok thone in gi nyithindo kori puonjo mosetieko so maneno magi nyikwai mago nyikwaya nyithindo ipuonjo motieko ma giyudo dak kuonde mopogore an gima ang'eyo achiel en niya kowe chiliel nyaki bed focused. Angeni chon joluo no believe in ter neki joma chon adier ne gibiro mondo gi continue gi kony mondo gemo bedi. Lakini sani is not the case. Nino ka jobiro ino ka ngato biro manane odwa no timango odwa yako gik mantino. Koro I was already very focused. Nangeni I did not want to remarry. Nadoni mondo apuonj nyithindagi mondo nyithindagi odhi school. Koro na mine madong okay, nyal mix these two things. Okay, nyal wacho ni ibro bedo gi ng'ato ka to dwaro your full attention bende. Ibro yiro ni nyithindo kinyal puonjo nyithindo maber. Koro kidong chieliel ani gi mang'eyo ni one ibete kanisa. Yes. Kibete kanisa mitiyo ne Nyasaye ibro nena lot of ibro neno pogruk mang'eny. Ikoni okiyot mondo ng'ato riu ainya ne modliete mondo riwa ariyogi. Irit dichuo mokawi makoro teri ni to gi chopo lek mar nyithindo. Okoyot nikech kata ka mene moseter kata mwago go mbaka thothgi iwinjo kaka wacho ni jogo chamo gigi motieko. Jater jomotero wacho ni jater ok cham kata lot. En odwa mana chiemo machielo ne maber ne mochamo. Thothgi wacho ni jotero gogi makata jok manok bet kodgi nokogogi. Koro gimoro nitie ma ji believe kae Charles niya ni kokoteri to wuodi ok nyal nyombo kata nyari ok nyal nyuom. An ok notera. An gi nyikwayo chiko. An kodgi. Ok nomo na gedo. By the way, an ka oro biro odaka ginindo koda ot ka. Kata mana wuoda maduno ko biro gibet ka pok anno gimotimogi. Koro gima ng'e niya kibedo chiliel bedo chiliel mopidhore
mobidhore. Ibiro chiel mobidhore. Nyalo bedo ni gima kelo chandruok en ni ng'ato bedo chi liel to riwo gariyo ema kelo chandruok. Mane makelo chandruok. Koro idhi rawa mang'eny, okirit nyithindo, ok inyal wuo. And another thing mang'eny niya, kibedo gi nyithindo, tiwuo gi nyithindo, ibiro ng'eyo tabu ma nyithindo nitie. Kaka an for example, Jadis, kana adhi tiyo Nairobi, kapo nabedo kota pe traffic, nyithinda tebo gochona. Hey mama, in kanye? Ang'o miyo? Nikech ging'e niya, ka adhi ot chon, abedo nyithindo, ago gi nyithindo mbaka. Ang'e kata kana mtoka Nairobi, nyathina bocha ni mama, kawuono abiro kawo mtoka. Mama kawuono wan gi youth group, wabiro bedo gi juma biro lemo e ot ka. Koro negi biro update every now and again. Koro kok iwuo gi nyithindo intie liel, jatere miketo mbele, nyithindo ok nyal bedo maber. Today, nyithindo are very grateful to me. Giwacho ni mama, adier, matis mana baba weyo, itiyogo maber. Nikech nyara machielo natero Catholic University, wuoda machielo ne Strathmore, wuoda machielo bende ni parallel. Maradek no. Catherine ema nentiere gi Ulaba actually. To modong gite. Catherine e nyako maduong'. Nyako maduong'. En ema nentiere. But even from there, nodhi timo masters, Britain, ochako dhi timo PhD, Australia, and I took a loan. In fact, manodhi Britain is so expensive by the way. Nakawo loan kanodhi Britain. Manakawo loan gi Barclays. Ipuonjo nyithindo mitieko. Apuonjo gi magitieko school te. But then, when I was trying in 2011, noyudo ka nyithindago te negisedhi through university, negisetieko. Kineno, ang'eni in to in ja siasa, to in ja Kenya, in ja gombulu. Kineno, kaka koro in sani kawinjo kiwuoyo to ikete pachi, kendo kaka ipimo, ni gima nokelo tho wuon nyithindi ne en chung' mare ewi wach tero telo machiegni gi jopiny. Kineno kaka telo ma nokel machiegni gi jopiny chalo sani e Kenya, ang'o minyalo wacho? Ma koro wadhi yiero mar adek. Yes. Ok anang'e ni ka wuon nyithinda nodhi Bomas mokwongo. Nopo ni nodhi Bomas. Ka nong'e niya, gima biro loko ngima jothurwa en kapa obedo devolved. Nikech noseneno ka watemo ni mondo wayud president notamwa. Ok ang'eyo what went wrong. Maybe the first years manobedo gi. Maybe ji ne pok olan. I don't know what to say. Maybe ji ne pok olan maber. Kaka wanyalo prioritize gik modwa timo ne jopiny. Emomiyo probably things have not gone the way mane kaka nodwaro lek mane nitie. Koro an gima wacho niya, wasebedo the first 10 years. Jomobet go gisetiyo, gisetimo ma ginyalo. We are moving mbele. Kata ber darach. Koro nyaka wadhi mbele. Koro nyaka wadhi mbele. To kata moving forward, ok ang'eyo what it is. But I'm really hoping and praying. Jothurwa momitelo. Gitem mondo gi make a life in the difference of jothurwa. Isebedo Nairobi, isebedo dala. Iseneno, iseketo gigi ratili. Chandruok nyalo bedo ni kuom jopiny machiwo telo, koso jotelo mimiyo telo. Madimon wachopo lekni. Ing'eni jopiny ni gitabu. Nikech jopiny donge ma yiero jok madhi bedo jotelo. Koro ing'eni ka piny ka gima seneno niya, e piny ka in gi pesa, you can get anything. Ka in gi pesa. Inyalo get anything. Kaka yudo pesa no ok lich. Inyalo timo gima idwaro. Nikech ana wacho niya, Charles, natie sirikal for 30 years. And today, ki dhi kata ministries go, mi penjo even without wacho ni ng'ama notiyo. Kuonde mane watiyo go. They know my track record. In fact, I worked in works when there was money in works. If I wanted to be corrupt, kata loso pesa, it will be different. Hapa nikawuono dili biro dala kamero kata Prado sopongo dala naka. In fact, some of my colleagues moko ne wacho ni I'm too strict. Omiyo accountants matino rimo Prado dano kanyarimo Prado. But you say life is not about money. To jogweng bedo kamoro ing'eni wacho ga Margaret ni tiyo tije madongo ofuwo duogo kako dhier. That's what they say because I walk to church. Narimo mtoka matin after nyithindo lo perari mtoka matin. Mane gima giwacho ni akawo ji mang'eny to nigi pesa. To anto
atioka. Even the 7 years I worked in IFAD. You know, mama ni too strict. Okonyal bet anything. But afadhali icham matin, icham gimonye gicham, and those will be blessing. Blessing is not about money. Blessing, even having jitano discipline, is a blessing. Even life manyasayo mi ningema. It's already a blessing. So it's not about money. Pesa mimi anogi, ano kala jok manano ko pesa marach. Gituo pesa giongi mokonya gigodo. Yeah. For me, abiroka, nariembo puano, atiyo godo. I work for the church when I'm able to work for my church. And okay, I've never lacked. Yeah, I may not have that much, but I've not lacked. And personally, you muchungi. And me, what I would want to see near Martin Manomicha, what did you do? Nikita mabocho niya. Kano mi Martin you kiti umaber. To madung chat baby roti umaber. Yeah, so those are things when you throw a bunny go beningi ni jok mo se yergi track record gi nenang. Erika gisetiyo. Kudema gisetiyo. Gisetiyo nango. Erigi mejo penya locho ni kama natie ni natio maber. Mago gima inyalo wacho. Nikichan ka chunka chali sibro wacho, ndiche tiro mangeny mapuonjo, they will come and say, ninga no puonja, and akapuonji gina I expect anything in return. Any because adwa konyo some of them have even forgotten karmo kod gi ngisa ni matimo gini. Andala nakai kata mine mag meditego gibiro ka gitiona achulo gi the little I have. Yeah. And in fact kato kichen kacha ni kata kana woni tendo university name yasini ngalifa beach kende retirement benefit mar woni tendo. I was given only 5,000 for 8 years, 2,500 for the next 7 years. Kuto gizani katurumo in 15 years. So you can imagine. Wach mogik minyalo ngiso ni kwa Ramogi Juang makoro ne ni Ramogi TV sani. An gima nyawacho ni jothurani ya. Wayieruru jok mwang'e ni nyalo tiyo no maber. Kenda kwau ni kik wetho won nyithindo bed kayiem. Nekech ka neno ka jothurwa life go change. Tabro wacho ni ya won nyithindo nokotho in vain. At least there's something maneno kata kano tho I can relate to. Nekolo Ramogi Juang kang'eyo kanitie yo maber moloyo mwanyalo tieko go chenro makawuono. Gima tema wacho en ni dwe mar 8 higani jopiny dhi debe dhiero jo otegi matiyo negi. E duol kae ok wathoro go siasa to wathoro puonjore wachwako siki wachwalo siki ka wapuonjore nikech iwacho ni sembe iporo gi nyamin mare. Tend gwenge ma wan go sani bang' katiba ma higa 2010 nitie jok ma nigi yie ni nochwer ne remo. Kamoro ing'eyo kamoro ok ing'eyo. Gimomiyo wakelo Mikayo Odhiambo Mbai en mondo obed rapar ni gini kik watug kode nikech nitie jok ma nochwero ne remo. Chenro mar duolo gi kanyo kawuono ne. Gima duong' moloyo en ni cham matin to bed gweth. Ok ochuno ni gweth en mana pesa. Gweth nyalo mana bedo kokalo kuom nyithindi. Gweth nyalo bedo kokalo kuom ngima maber ma Nyasaye omiyi. Cham matin tiyud gweth mar Nyasaye. Mane puonj mawuogo kawuono e chenro mar duol nyakwa Ramogi Juang. Erokamano mathoth ahinya ne mama Margaret Odhiambo Mbai kuom rwakowa e pari ka odhiambo ma kawuono ka wago mbaka. Erokamano mathoth ahinya ne in jawinjowa ma gi janenowa makete Ramogi TV. Kinde duto en morwa mar bedo kodi ka koro ni tawe nyinga Charles Odhiambo nyaka wachak watudre kendo juma manyien. Thapki bang'ma.